Kompyuta matindo maotisi ni tablets ne nyamrerwa e kor gwenge e kaunti no kaka yor bero chenro mag chwalo thieth mapiyo kendo machiegni gi jopiny. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, ondamo makama dhi konyo e fwenyo kendo kedo gi midekre mar dang'ni mar paro kaka yor kedo e yo ma omondo kendo thire e kor gwenge. Kane oloso e kinde nyasino, jatend migao mar weche thieth kod ngima oganda e kaunti ma Kisumu, Dr. Gregory Ganda, owacho ni okang' makama en achiel kuom ondamo mar chopo kare lek mag kedo gi tuoche ahinya to dang'ni mag paro kokalo kuom jiwo nyamrerwa mondo okony e fwenyo, chiwo thieth makare kendo siro jotuo manigi dang'ni mag paro e gwenge e kinde momondo. Koro support community health assistance bogia miogi tablets, the digitization of community health assistance. In so doing, then we are able to diagnose mental illness early, prevent severe effects of mental illness, and integrate people who have mental illnesses back into the community so that they are not institutionalized, but they are part of our community. Dr. Ganda wacho ni counties kaka Kisumu kod Nakuru osechako keto e tim chenro manyien mar rakruok gi tuoche mag dang'ni paro e chenro ma osir gi kambi mong'ere kaka Johnson & Johnson kokalo kuom Amref, kowacho ni kopogore gi jiwo thieth ne tuoche kaka dang'ni mag paro, masinde matindo mag computers mong'ere kaka tablets gi biro bero chenro mag rango kod rito weche thieth e kor gwenge. To program mar kawuono obedo okel gi Johnson & Johnson gi Amref ma support mental health illness. Wang'e ni ji mang'eny mane hospital, nus man ji mane hospital, to almost 25% madonjo e outpatient gin gi mental illness. Gin gi depression, sometimes gin milongo ni anxiety, mang'eny chando gi, to gi affect kaka gitiyo. Koro mental health en gima duong' ka ma wadwa combat all the way from the community nyaka hospital. Tablets that are being provided here today to all the CHAS in Kisumu, they will improve the quality and completeness and tightness of reporting through the ECHI system, and will also help us to see how the data now is looking like. So when data is visible, you can quantify the need, you can identify the gaps, and you can make proper referral care pathways, and you plan your services well. Ewi mano omedo ni tend kaunti ma Kisumu oseketo tenge milion 600 e bero weche thieth e thuolo mar kinde higni 5 nyaka 7 ka omenda no osetigodo e chulo nyamrerwa, chwalo yedhe to kod loso tudruok makare gi riwruok mar Living Good ka Amref kod piny owacho mamalo joduto medo bero chenro mag thieth e kor gwenge ma pacho ka. Community health program te obed strengthened nikech sama en gi tablet ni okoti gi mental health kende, orango gik moko mate matimre e community health. And over the last 5 or 7 years, we have been able to invest more than 600 million shillings in community health. First of all, in salaries alone or stipends for community health workers, but also for other things like products that are given. And we are doing this very closely with our partners Living Goods, who have been standing with us and giving us the technical support. We have also seen the national government come in strongly to also participate and fund community health, and that's why we are here, working as partners and working together with them to be able to improve both community health and also mental health. E kinde manyamreche to koro yango ni ondamo makama dhi keto gi ong'ala manyime mar tego kendo bero chenro mag chiwo thieth machiegni ni oganda e kor gwenge. Piny owacho kod Amref to koro yango ni bero sekta mar thieth chakore kod chiwo sir motegno ne nyamreche. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Maki.